Machiegni kendo nyakwa Ramogi, Gavana mar kaunti ma Homabay Wanga okone jo bodaboda manie kaunti no mondo odonje riwruoge mag saga ka okoni mano e yo ma ginyalo kata ma onyalo konyogigo tayo chenro mag dongruok manyalo bero sekta no. Wanga okoni sirkal ok nyal konyo jo bodaboda ka ok gintie riwruoge mag saga nikech nitiere omenda mathoth ma piny owacho oketo ne jogo mantie riwruoge mag saga kendo jo-apiko bende onego winj ber mar omenda go. Wanga manolosi alap mar tuke mar Raila Odinga e boma ma Homabay e kinde mane ochiwo omenda maromo omenda ma ok duoki maromo $20,000,000 e tielo mar ariyo ne riwruoge mag saga mag jo-apiko e kaunti no. Okoni piny owacho mare biro chopo singo mane omiyo jo-apiko e kinde yiero mokalo. Okoni omenda maromo $40,000,000 osechiw e grube mag jo-apiko e wards 40 manie kaunti ma Homabay. So we now have given out to our border groups a total of 40 million shillings, 1 million shilling per ward, which is a promise fulfilled. Yot moloyo konyruok ka ji ni ang'owa e group. Koro adwa wuoyo gi jo bodaboda nikech jo media ni ka jite. Adwa wacho ne ja bodaboda mora mariembo pikipiki e Homabay County. Kaw thuolo ni dhi donje sako mar ward ni mondo iyud konyruok e sako kanyo. Kik ibed oko. Kantie chike mag sako, luw chike mag sako go.